Pau Tuke joloch higa mokalo e tuke mag handball kaachiel gi tuke mag okapu ong'ado tiko mar finals e tuke mag sikunde sekondar madhi nyime boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu. James Opondo nigi ler mathoth. Tuke mag sikunde sekondar ochopo Nairobi kendo joloch higa mokalo nong'ado tiko mar finals e tuke mag handball e kidieny mar yowuoyi bang' rodho tim sikund sekondar ma Misingu gonde 25 kuom 14. Finals ma Kenya Hospital Hill biro rakore gi sikund sekondar ma Mboni ma bende noloyo Manyata gonde 19 kuom 17. E kidieny mar nyiri joloch higa mokalo Moi Girls Kamusinga biro rakore gi tim mar St. Joseph. Game imekuwa mzuri. At least nilijua ya kwamba hii semifinal itakuwa ngumu, lakini nikawa nimejipangia na nikasaiki vijana, nikawaambia kwamba lazima tuwin hii game ndio tufike finali to defend trophy yetu ya last year. E tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni tim mar All Saints Embu mapok oloy tugo moramora biro rakore gi tim sekondar ma Butula e finals. E tuke mag okapu kidieny mar yowuoyi tim sikund sekondar ma Dagoretti mawuok county ma Nairobi biro rakore gi tim sikund sekondar ma Laser Hill magin joloch nyadiboro e tuke mag sikunde sekondar. Joloch higa mokalo e tuke mag okapu kidieny mar nyiri Kayatiwi biro tugo gi Butere e finals. I didn't anticipate it to be easy because I saw Kenya in the group stage in their pool. They had a very good game, and for them to be in the semi-finals, it's not by any luck or chance, but it's something that they fought for. So for them, I treated them with the respect that it deserves, and I knew it was not going to be an easy game. Game imekuwa poa, tuliwacheza last year. Na hii mwaka imekuwa ni a sweet revenge. Tumewashinda. Last year walitupiga narrowly. Hii mwaka tumeshinda. So next ni finals. Joloch manyien ibiro ng'e odiochieng' makinya tuke mag okapu kaachiel kod tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni bang' joloch higa mokalo thichoko e nus finals tuke mag sikunde sekondar madhi nyime e county ma Uasin Gishu. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret.